Otende gi weche mag bero sekta mar obila ma pacho ka jakom duol mochung' ne rango lokruoge ma onego tim ne obila e pacho ka David Maraga okoni dwaro nitie mar kongo moko kuom ute apisas ma rito jela ma Shimo la Tewa e kaunti ma Mombasa. Maraga mane otimo limbe e jela no okoni giyango ni moko kuom ute ma apisa go odakie ongokni malich kendo dwaro akonga motegno ni mar giketo ngima apisas go kama tek. Okang' machielo mokoni gidwa nono en yango adieri e wi oboke mag lope mag lo mag jelano moingo eka 800 ma bende ikoni mokuom joket mwandu osechako yako. Duono masani wuotho e jela mopogore opogore pacho kaka chiel kod kuonde ma obila odakie kod kuonde ma gitiye biro ndiko report magichwalo ne jatend piny. Looking at the residential houses for the officers, some of them require a lot to be done. The good thing is that Shimo la Tewa has a huge piece of land, more than 800 acres, which, if well planned, it will serve the government very well. We are very impressed. We have seen these 2 blocks that you have seen here. They have bed sitters, they have 2 bedrooms, they have 3 bedrooms. Looking at them, the plan is fantastic. The initiative was started by the retired President Kenyatta, and this is fantastic. In fact, it's a very good initiative. On my part, I wish to commend President Kenyatta for coming up with this. All that requires is to put a few resources into the buildings, and they are completed.